Kambi mar ong'we yamo mar Huawei ochiwo mich ne jopuonjre 21 mawuok pachoka manolocho e piem mar tudruok manyasani. Ewi yudo omenda gi gige mamoko mag Huawei, jopuonjrego biro dhi piem e finals mag tudruok manyasani mabiro timore e piny mar China. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu manochung'ne nyasino nopako tiyo gi tudruok manyasani e bero somo. Nomedo wacho ni sirikal mamalo biro dhi nyime gi chenro mar bero sekta mar tudruok manyasani mondo okony jopuonjre mathoth gi somo. Rowere bende biro yudo thuolo mar lony e weche tudruok manyasani. Countries and regions outside there. As of 20 students from the preliminary exam are now chosen space where they asked theory questions. I'm so delighted to be here this morning, not only to celebrate the achievement of these great young minds, but to also discuss the training of ICT skills and adoption of ICT technologies in higher education in Kenya. The integration of technology in education can support personalized learning, provide access to educational resources, promote digital literacy skills, and facilitate communication and collaboration among students and educators. We must ensure that information communication technologies plays an integral role in the delivery of quality education. It is in this breath that the government has continued to substantially invest in ICT in education and